Kiluwa ma ok opuodhi e nam lolwe en achiel kuom midhiero mosethiro sekta mar lupo kendo duoko chien kwan rech ei nam lolwe. Jotend dho wedhe e kaunti ma Siaya koro nyiso geno margi mar chako apedha ne jogo matiyo gi kiluwa ma kamago e dho wedhego mopogore mar neno ni kiluwa mopuodhi kende emotigo e nam lolwe. Gilero ni kiluwa marichogo duoko chien kwan rech ni mar gimako nyaka rech mapod tendo. Apisa maduong' e migawo mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo nolero ni giseketo okenge mowinjore mar jiwo sekta mar lupo kaka miyo gige pimo rech e kind sir mamoko mawuok kuom sirikand kaunti ma Siaya. Chairs wayudo gine gik ma ginyalo repair go offices gi gik ma opogore. Koro gik ma gidhi timo gi en part of the bigger effort ma the county katiyo gi jo BMU temo mondo wa empower the beaches. As you know, ni Siaya, a third of the Lake Victoria Guinea lakefront ni Siaya. Ji oti gi lake in a safe and secure way. Mane momiyo we put a lot of efforts in monitoring and surveillance. Mar ariyo, watemo mondo nam ma wan godo ni the blue economy obed gima nyalo loko ngima ji. Kendo gima chaka kwayo ne BMU Sumawa ni mondo mi BMU ne county yudo osuru maber. Nyaka gimbe gi control giduok kiluwa maricho piny ma beaches mondo wane ni nyalo keto maber. Koro right recruitment ma nyamore ne